dene chalo mula. Nena kwayo, nyasaye bene winjo dwacha. No mi ajabe, nyathina ni asungo sate. Jennifer, nadoja chia nyathi ber machalo pesa. Oromo koda kaneno mami medo hera. Anaye, tibende to tiye hera. Asika poyo, ni wadak na ito pacho. Basi nyakwar Mugi kamora mora maintier wakini machiegni e chenro mar ng'eyo thumbe wako Kalera Mugi TV. Kawuono ni endi ntiere county ma Migori kama bende wadwa ng'iyo sigana kata wadwa manyo sigana matut mar achiel kuom jobenga matuklu ma thoth ji osebedo ka gomba ni to bende dibedi ni nitiere moko kuom nyodo kata ling'any moko mane oweyo ma pod dhi mbele koda tije mane otimo. Luongo ni Dr. Kolela Mazee Jabaro Chiago kokalo kanye Victoria B. Kings. Kata kamano kawuono ni endi adwa ni mondo mi ago mbaka koda moko kuom jokanyo mag Victoria B. Kings ma pod nitie ma bende samoro nyalo gibiro nyisowa ka dipo ni gin ne gichake gin mana gichake gi Kolela kata ne gidonjo gi e kore. An ka kendo limogi e gwengegi eki mag Masara kama bende thothne gigoye banjo ni endi kendo pod gigwele mamit ahinya. Abro go kodgi mbaka. Nitiere moko ma bende samoro ok wayudo thuolo mar romo go kawuono, lakini nitiere ma aromo go gi eki gin moko kuom jogo eko ma bende isewinjo kendo samoro bende gin jok ma ineno kuonde mopogore opogore. Wantiere kaendi koda Oywech Malago, mano jagita matuklu ahinya, kaachiel koda Profesa Owuor Jamapera. Wadwa go kodgi mbaka, gimiwa sigand Kolela, gimiwa experience margi mar tiyo gi Kolela Mazee, to gimiwa bende ni to management mar band mar Victoria B. Kings ne chalo nade e kinde cha, to sani ochalo nade, to en kadi. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, arwakini machiegni. Adwa ni mondo mi amigi thuolo kaendi mar mondo mi gin bende koro girwaka nikech maendi koro ane gweng'gi. Machiegni uru. Erokamano Kafaya. Oywech Malago. Halo. Erokamano. Erokamano ahinya Profesa. Udhi nade? Wadhi maber. Un maber? Wan kare. Okay. Yeah. Ingeni koro samoro mana matin introduction mana matin nikech kama wantie ni wawinjo kanyo endo ka koko machalo mana mag pong rego kaendi. Samoro ng'ato be nyalo bedo ni winje gi e background nyalo nyisowa ni kama wantie ni ang'o matimore ma en pong mok chung'ni. Erokamano Kafaya. Kaendi irege goldi. Mago masinde marego lo mar goldi. Girego lo? Mar goldi. Manyiso ni lo kosegol okwany kama ji chiche ni kaendi gol nitie. Titere di reg lobno. Imoye kosetuo titere masino to rege to loke mogo. Koka gidhi gichunge. Manyiso ni ndalo ma koth chwe to gigi kichal ni ok ti mang'eny. Bet kien sida lakini gitiyo to nikech kama imanye pesa ok nyal ling'. Aneno ka gitiyo atiya koth oseyuda ka asene. Okay. Erokamano ahinya. Profesa? Yes. Machiegni. Erokamano Kafaya. Erokamano ahinya. Asebedo ka wadwari kabisa kendo wasemanyi kata kamano Nyasaye otelo. Kawuono ni ende ayudo thuolo mondo mwago kodu mbaka. Waromo. Samoro inyalo miyo mana sigana matin mar gwenge mag Masara komakore koda weche mag benga kapok imiyowa introduction mari. Chalo ga nade weche mag benga kata wach mar thum mar benga e gweng'ni? Thum mar benga e gweng'ni, gweng'ni benga jomosego e thum mose ai ng'eny. Omore Tisa ni wuok tie Masara ka. Simea Pio wuok tie Masara ka. Joji Dume wuok ka. Wadgi mere ng'ani Elisha wuok ka. Koro moro bende nitie no Nyango ni bende Jaksoro ne wuok e Riaka. Koro osenyuolo jothumbe. Koro benga oseluorore. Kamano. Ging'eny ka Brother Chaligi ni wuok mana tony. Brother Chaligi ni wuok ka. Koro joma ng'eny mosewuok ka. Moko pod Nyasaye okonyo nitie ngima, moko Nyasaye nokawo. Kamano. Okay. Maybe mana mapiyo kwachako
Oyuech wanyalo chako kodi mar mondo mi imiwa introduction nyingi maler ma sirikal ong'eyo, kasto bende in wuod kanye, onyuoli kanye, idongo kanye, nikech samoro nying mawacho no Oyuech Malago ni endo mana mar pakruok. Erokamano Kafaya. Nyinga Ali Kaweno kata Alphonse Ogutu ma wuod Aweno. Ali Kaweno a Kabondo Kasipul, area mar Kakelo. Kakelo Dudi. Kakelo Dudi ni malo. To an tie Gangre gi piny kama kiwinjo ni jagangre. En got Gangre Primary. Gangre Primary. Bas en got. But kor gi Dr. Eliazar Muga ka. Bas. Koro Eliazar Muga ni koni, mano bende en kaka en koni tok lab koni. Bas koro kisegik area no, koro badi acham koni. Got moro ni kanyo kama. Koro godno kitwenyo kama to kiduogo tiende piny koni. Tiyudo oda kanyo dalano. Koro ing'eni an koro mano koro kane kabisa. E Gangre Primary kanyo. Ka joka Okech. An koro an nyakwar joka Okech. Okay. Okay, waero kamano. Makoro in nera. Ang'eni mano ne ok ing'eyo. Ok nang'eyo. Erokamano. Momiyo kadwa kinyo ga ji nikech kare nyalo kinyo watno. Erokamano. Inyalo mana miyowa sigana matin ni to dibed ni kanye monyuolie donge kaachiel kod weche gi mag somo. Kanye monyuola donge. But somo to ka somo maber, nagombo na somo to ne ok asomo maber kaluwore gi foundation mara ne ok ber ahinya. Ndalo kane ichulo pesa moro. Bas ka foundation ne rach ne ok inyalo yudo pesa no. Ok ni thume mano idonjo gi chon ni ok kamano. Ok en kamano. Erokamano. Asante sana. Haya. Professor. Yes. Ing'eni nying mar professor ni kapok adhi kanyo, anyalo penjo mano Oyuech mokwongo. Nying mar Oyuech Malago mano akanye? Mano a Gita. Mano a Gita. Gita no ema nilago. Koro kaka nilage mano kelo nying mar Oyuech Malago. Uso ni lweti wuotho mana kuom Gita. Uselago Gita no? Lwetu wuotho kuom. Okay. Koro Oyuech ni to akanye? Oyuech en Oyuech Malago. Olago ji. Oyuech ok nyal bedo Oyuech ka ok Malago no bet. Oyuech timang'o, Oyuech lago del, dong iwinje? Oyuech Malago. Siko makidwa ni yue wang'. Kamano. Okay. Erokamano ahinya. Wabiro duogo mondo mi wane to nying ni ng'ama nomigo e thum. Kata kamano, Professor. Yes. Inyalo miyowa nyingi ma sirikal ong'eyo kaachiel kod nonro mari matut momakore koda ngimani kaachiel kod dongo mari. Nyinga ma sirikal ong'eyo manie kipande. Zakayo Owuor Okulo. Okulo babana. Ana jakanyakwar Kisumo. We got St. Paul kanyo, mago kora nyuonda ni kanyo. Koro ne waduogo wadak koni. Koro koni mosedak ahinya mwadonge nyaka sani. Kamano. Mano nunda kabisa. Udak kaka family koso ine ma samoro tich mag thum okelni koro udak kaka? Wadak kaka family. Kata kaka family ni babawa nobiro kachon kapod watindo. Mon joma ji ong'e ni un joma gol. Ji mistake wa kamano. Gisebedo ka mistake kama kendo ka kibiro ni miyo gidhi ng'e nunda. Nikech anaja kanya kwar moa Kisumu. Koro ji to paro gandi kowinjo ni jama pera paro na jasuna ma ok enano. Koro pani gini dhi medo yaro negi. Asante. To the word professor, title mar professor ni en mar yudo kuom somo koso en mar yudo kuom tich mar thum? Aneno ka gimoro king'e maber to isudi mbele. Koro abeji mosuda kanyo nikech thum aja thum ndio. Anyalo go solo, anyalo go ridhimbe ariyogo, first kata second, anyalo go bass, anyalo wer. Koro kanyo ma professor nani wae nikech gigi te anyalo timogi
Yani imako departments mathoth. Departments mathoth. Mathum ok nyal kwamo ni ng'ato onge to antie kanyo nyaka kama kanyo. Koro mane kama profesa nani aye. Koro wawacho ni koro kuom ranyisi ka ne in jatugo. To in koro iluongi ni in super ng'owa. Ng'ama wuok e bench ma en ogo onyago kamoro. Endo nyalo go kamoro amora teka ni ng'ato hinyore namba mo ba super sub. An go ni ato kata first 11 be antie. In case ni kamoro re da nyalo konyo ka ng'ato nyalo mako kara kata kanyo kia. Kisa monga nyalo bedo ng'eri dhim to kia solo. Oro ng'e solo to kia dhim. Kora wene solo no tadhi agori dhim. In case ni mane wan kode function mane wadhian shono Okay. Koro mano super sub no mano nying maber mimiya. Correct. Super sub jamapero. Ang'eyo ni gima duong' momiyo nomanyo kech nitiere moko kuomu mabende un gotiyo godo sani. To kaluwore koda samoro dich mok nyal geng' ne ok wanyal yudo kanyakla. To waduoko erokamano nikech wayudo ji ariyo. Gima duong' ma ang'eyo maber ni samoro ji gombo rito mondo mi owinji en sigana mar Kolela kaachiel koda Victoria B Kings Band. Kachako kodi Oyuech Malagi, inyalo miyo wani to inere kaka ne iyudori midonje thum, to ere kaka ne ing'eyo Kolela? To kamano mokwongo kaka nayudora madonje thum, thum ne koro oduogo donjo kuoma to koro amua ni koro adwa time. Bas koro mae manomiyo adonje thum. Koro achako kwa mbali kidogo kapok agikiro Kolela. Koro nengeche wadwa wuoyo Victoria B, koro chien kuno awe akala dong'. Kanyo manyaka ichaknwago. Kaka ne ichako, samoro ni ichako gi ng'at machielo kapok idonje Victoria B. Koro mano be nyaka ilerno mana matin to. Erokamano. Nwachako gi bwana moro ni luongo ni Omari Forofesa. Omari Dolbert Gebart. Omari no jathurwa kucho. Koro wachako kode ka en e Kawere B. But wabede Kawere B kanyo matin kato koro ji opogore. Odhi ochako Kawere B. Ne en Kawere A mar Ngode. Chaplain Ngode. Cheptul. Makotula. Bas koro kwa kanyo wadhi wachako Kawere B. Bas Kawere B no ema koro achako go thum. Mano mwaka 79. 79. Mano ita ahinya mabe ok nyal dine en thum mane wawero go Fibasio. Kane Fibasio chung' mano dwaro jumbe. Bas ni wawere ge thum kanyo ende ma thumno nolendo kabisa. Bas koro bang'e koro ka kanyo koro wachako Jolly Boys. Jolly Boys ma koro iluongo ni Julie. Ok en Julie Boys, en Jolly Boys. Mane hotel ne gi Prince Julie. No, hotel ne kod Julius Okumu. Yeah. Prince Julie. Julius Okumu. Iwacho ni nyaka waluongi nyinge mokwongo. Julius Okumu. Bas mano mungere ni Prince Julie. Kene ni nyathi Kingi. Yes. Yeah. Bas kanyo kore mana ae kadonje Victoria B. Kamano. Ei Kawere ka Kawere B do. Ang'o mane itimo malich? Nagori B. Gita. Gita ni puonjori kanyo? Apuonjora kuom ng'at miluongo ni Omari. Kanyo mapuonjora ema wuoke kadhi e studio. Okay. Koro kiwuok ka Kawere B tidonjo ka Julius Okumu. Mano telo ne Jolly Boys. Mano telo ne Jolly Boys. Koro kaendi be idonjo mana ka igore gini mita. Kamano. Kopogore gi wer mar Phoebe Asia mitemo lieko mane loso ka Kawere. Gin moko kuom wende mage ma pod inyalo paro kane ochwado kendo timo maber kane uloso kanyakla ka intiere Kawere.
Beto chon kidogo. Wende joka wiri mang'eyo. Mamaka inya en Susi Susan. Maka chon ndalo undhwe. Maka ndalo undhwe. Mane timo Kericho Kachandarana. Yeah. Koro kucho boro kanyal ne kanya paro ga. Sawa. Obro duogo mana mondo mimiwa sigana matin. Kaka iwuok ma donjo ka Kolela. Kapodi. Wakwanye mana gi kanyo mondo mi prof bendo mi wanito. En inere kaka inni ifwenyo weche mag thum giki ma idonjo wach mar thum to sigandi ni chalo nade. Erokamano Kafaya. An dalawa story mar thum. Owetena ogo thum te. Kone gigo box guitar ni. Koro box guitar ni ento ne ok gidhi ga recording. Omera maduong' ogo thum. Omera maluwe iluongo ni Patrick Oloo ogo thum. Omera machielo miluongo ni Agwambo Mekmani ogo thum. Agwambo Mekmani en wadu? Wadwa monyuolwago. Okay. Anti omera mono be luwe iluongo ni Oluoch. Oluoch Ochonjo embe nawere record moro kanyo. Embe ogo thum. Koro wan stoch wan thum achako go gi dala nikech ne gin gi gita moro dala kacha mar box guitar. Koro ka skul to nagwelo, ka skul tagwelo. Kae to koro joma no bendo chako miyo koro thum ogine ne odonje chunya ahinya. Gin jo Victoria Bino ma koro wadwa wuoyegi. Kech ne wajaga dala kwa bire show. Mano mana piraboro gini ko piraboro ga uchiel ka biriyo. Piraboro ga dek ang'wen ka. Koro kane wabiro to ne gigocho na mamit kabisa. Dala ne gin gi uniform moro mar rachar kama mane gicharo kama ni VB. Koro ne gigocho na mamit kabisa. Koro ambende kaluwore ni nasetimo gicha dala na ng'e matin kone pok ang'e into details ahinya. Da convince omera miluongo ni Oloni ni bwana adwa go thum ke skul kane kan gi feature ma skul to kane class 7. Koro adwa ni mondo go thum nikech ndalo cha ne kata basari gi ne onge. Ka dalo dhier to dhier ma onge kaka inyalo konyi kata impis masani golo yango gi ne onge. Koro na decide ni instead of wasting time in school taneno ka onge gi future dhi e thum. Koro mera ni na convince mo yini akare wateri mondo puonj med tegi. Koro ka notera to wadhiro dhamo Wembe noyudo kodak Migori ka. Koro kanyo be mane jo Victoria bio dak e ndalo no. Koro en mwadhi wategno kode kanyo otega aneno ka nyalo dhi maber. Utegi e go gita koso wer? E go gita mano pod gita kende. Koro otega beno otega me rhythm. Bas koro akanyo ema kae to Nyango rego noyudo ko Nyango gocho go piyo ema Victoria koro gimbe ne gidakata ne gin jirani. Koro chiemo Nyango biro limo dham to yudo ka gwelo kanyo noyudo ka gin gi vacancy moro. Koro ngita no mera karibia ni mondo watem tegno da ot kucho chonde samoro wanyalo dhi kata kodi stage titema ne stage owinjane kaka inyalo gik. Koro mane stocha koro wadhi ka Nyango wategno kanyo bas en bende Victoria ne band makwongo mako kogete stage ka gocho. Wadhi gocho kama Nyamarambi Kisii. Mane kama kwongo mako kogete. Koro poda gi kanyo matinalo don kanyo matin story to ng'eny. Okay, sawa. Erokamano ahinya. Mano ing'e ni isenyisowa kata kaka idonjo e Victoria B Kings. Si ndio? Koro odham ne nitiere kama nosechope kodwa ma koro odo oyuech malago ne nitie kama nosechopo kodwa ma koro odonjo ka Kolela. Ere kaka nidonjo ka Kolela? Erokamano. Kane wan e Jolly Boys ne watimo recording Boula Production. Mano ne kambi mar Victoria B. Kendo Kolela no be mane tero wa recording to watimo recording. Kendo gin be mane giuso no records ba. Koro noyudo kwa seya e recording marwa kaka Jolly Boys. Koro gin be koro nogi kama koro ne gidhi. Koro kane gidhi mara 12 wan ne wadwe mara 8 aparo. Koro kane gidhi to apoko biro dala ka gin go moya. Koro kobiro dala
to koni kawino ng'eni itero wa recording da penje ni to wadhi recording to wan nyicha wasea ni itero wa koro be nyaka penje ni to ng'ama onge oriro tuo koso dam tuo to koni ok ong'isa kanyo koni wadhi adhiya kare ne en koda gi target mondo mi adonje band odwa pochi ne en ng'ama be makini kabisa en kineni donji ire to se cheri moyudo ni jatugo machalo na Victoria B ne donje ok yot ne en band mane ji gomba to donje be ne ok yot bas koro ne wadhi kodgi e recording mano mwaka mar 84 kadhi tayudo ka ji nitie te onge ng'ama onge bas koro watimo recording koro an be gikona ni nyaka gol wer ne wadonjo gi Owino Omo aparo ni isewinje Owino Omo ne wadonjogo bas koro ne gimiyowa thuolo mwagolo wer ka wan go Owino Omo ni Owino golo bathe an be agolo bathe mano e kaka nadonjo Victoria B mana yo machalo kamano koro an aparo nadhi konyogi koro kwaduogo ochako insist mondo wadhi e Sokindu kuma ne idhi goche mane bende dhiye bas koro an be koro achich ni to jogi nitie kaka nitie but that time kane wan kucho mwadhi e recording ni to nochuno more mondo bi nyaka Nairobi kane odhi dala moyudo ni an be aonge dala to biro Nairobi nikech nitie thumbe manoselosi mane gi target ni mondo an madhi ago sol diere ko Julius ne pod ogwenyore matin ne yude ne tek bas koro kane obiro kamano takoni jogi tapana konyogi akonya to aduga mondo mi wati no ming'e ni waselando thumbe mang'eny kabisa koro mano e kaka nadonjo Victoria B bedhe itiyo gi Prince Julie ne chalo nade ne ok rach ok naneno ka ne rach ne watiyo maber ne en band mane wachako kaka ne wachake no ne wan go more Prince Julie ni Oguda Oguda Wando Omondi ng'atno Omondi Senior ng'ato ni Peter Odiwuor koro mago member mane wachako go Jolly Boys bas ne onge rach ni wahero dahere kabisa to koro seche mane winjo ka joka nani Kolela nonyisi ni tero wa recording kuduogo wacho ni udhi kode show maendi in koro ni nyiso jatendi mandalo no ma Julius Okumu ni nyise ni de kanyo to ni Julius ne onge ononge to kama ni goche koro ni wacho ne gine de kanyo to kwase recording ma koro wachako wadhi e Soku koro to gichagi biro ira koro ok wachak waromo koro aja band cha okay kapok wakaw break prof inyalo mana nyiso ni seche mane donje Victoria B Kings ni iyudo jomagi kacha nagi kaka na chako stage gi Victoria A koro bang'e no adhi kachali bedo matin adhi komore koro Victoria B dadonje 80 da 93 madonje Victoria B noyudo ka wan Siaya koro noyudo ka jiwa ndalo moko ma jochomeka go e Ford Kenya cha koro nyango gine no nyango mane go solo kacha koro noyudo kwa gocho Siaya komore kama Selisi na Bango kore makato Kolela ka nobiro kanyo to koro neno ka go solo be ka nosewinjo be kaka go solo kore mano wacho nani bi mondo koro wati kocha nikech oge ja solo to an gi wuodhe mang'eny koro bi kocha ko kaka ne Malago sewacho ni Victoria B ne ji gombo ambe no aneno ni mondo adhi kono koro kadhi kono 93 makato wadhi Mombasa 94 koro ola long wabiro Mombasa koro kadhi kacha tayudo ji te kecho dongo ne nitie Paul Omoya Owino Omo Ouma Jakobong Dham ne nitie Richard Liaya bende wan go Apio Kapela ne nitie
mago mano squad mana yudo kanyo koro ne gintie koro jomoduogo donjo bang'o en mana Sam Kajon to gi Gokoth Jakadiro magi jomobiro bang'o bang'a kama iluongo ni Oyuech Malago. Wabiro donjo mondo miwa moko kuom gik ma samoro ne itimo ei band kane usedonjo. Kaka kamano in inyalo mana miwa ni to seche mane idonjo ni yudo jomage ei VB kae ma pod inya paro nyaka sani. Okay, erokamano. Victoria nayudo ka gintie dhano 9. Nayudo Kolela kaka wuon band, Apiyo wadgi, Odonga Agwata, Odha Mwembe, Oriro Nyaguok, Omoya, Kitoi, Okeyo. Rabi asewacho? Ndugu Rabi podi? Rabi. Okay. Sawa. Erokamano ahinya. Koro seche mane udonjo, the first song Charlie donjo mbele kapok Prof odonjo. Thum mokwongo kabisa ma idonjo to iparticipate ma uloso. Mane ma pod inya paro nyaka sani ma wiko. Ne en gi Gloria 13. Gloria 13. Odongo chanogolo 12. Ing'eni moko kuomwa biro yudo ka ng'ato nyisi ni miya kia Omore Tis, miya kia Gloria 13. To ok wa understand ni magi tiende nang'o. Gigi ne unyisa wa? Mago ne lebo. Yeah. Okay. Lebo mar gimoro minyadwaro gimoro. Kwa hivyo thum mane inyalo paro mane ugolo mokwongo kabisa ni iluongo nang'o? Nyingi. Kawawe lebo. Yes, kawawe lebo. Thum makara kane uneno ka samoro udhi e show to uperform to ji ochung' malo ma ng'ata dwa nobed e dancing field. Thum cha title kaka nandike Rwenya. Igni ng'eny. But en Zimbi Prof ka. Wang wang'eyo. Wago gi mang'eny. Erokamano ahinya. Nitie moko kuom gik ma pod wan godo mang'eny ma ng'adugo mondo mi wagoe mbaka. Experience kata lony mane oyudo momakore koda weche mag thum, go thum, to kata mana lony mag ngima mane oyudo e bwo tiyo gi ng'at ma iluongo ni Kolela. Mago biro duogo mondo wagoe mbaka. Tho mare obiro duogo mondo wagoe mbaka. Kapok wang'iyo moko kuom gik makoro utimo kaka un uwuon kendo ma pod udhi mbele kaka timo kendo uwuon, to koda samoro weche mag band management ma bende samoro bedo ka dine bed ni samoro okun jogo kuma ni kanyakla, to en gima ditinde kila ng'ato timo gigene jomoko doseweyo do. Koro mago pod uwuot wabiro goe mbaka. Nyakwara Mugi, adwaro ni mondo mi wakaw yweyo mana matin nikech pod wago mbaka kaendi koda Profesa Owuor Jamapera kanyakla kod Oyuech Malago. Waduogo gibiro miyowa matut ahinya ewi moko kuom gigo magitimo sani to kod mana kaka lero ni machien kanyo endo. Kaw mana yweyo mana matin kamikete no endo. Waduogo bang' kinde machuok kendo. Nyinga en Solomon Atito. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. He's a very close friend of mine. Idwaro nang'o? Ka winjo kiwuota penjorane to what are you saying?
Ilikuwa shida gani hiyo? Kitemo ni dira oko. Tidhi ngegi mume no chaka ni kasongo polome. Come back selected. Bana isikue hivi. Ido daka. Kiko tem. He's a very close friend of mine. Idwaro nango. Nene nyako ka winjo kiwuota penjorane to are you think what are you saying? Twisted do ni ugere ma. Are you really normal? Why are you running? Mano di bed pi modho kosen pi maliet. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Wuktich mabiro. Sigana manyien chako. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunji adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich mana e Ramogi TV. Kik bai. Bas nyakoro mugina nyisi kaendi ni waduogo e chenro ni mar ng'eyo thumbewa wago mbaka mamit ahinya ma osemiwa kanyendo mar siganda Victoria B. Kings mabende ne otelne koda Kolela. Wantiere kaendi kod Oyuech Malago kaachiel koda Profesa Wuorja Mapera. Gimodong' ma gidwa miyo ni to Kolela ne en ng'at machalo nade komakore koda weche mag tich kaachiel koda kata mana wechege mag thum machiegni. Oyuech Malago. Yes. Tiyo gi Kolela. Koro ne wantiere kama koro ne isedonjo e band. Tiyo gi Kolela ne en ng'at machalo nade kaka jatelo to kod kaka jathum. Erokamano Kafwaya kuom penjo maber. Richard Owino iluongo ni Kolela Mazee. Kolela ne en ng'ama nong'eyo tije kendo nomiyo tije no luor. Jotugo kaka wan bende nyaka ni bed gi luor. Kendo nowacho niya, ka ng'ato onge luor to kata oneno nong'eyo to we mondo wayud ng'ama nigi luor. Wanyalo puonjo mang'eyo. But koro ne en kama ne discipline ne ni mbele ne gimoro amora. Mano gima nayudo kacha maber ahinya kendo ne en bende mane ng'iyo dongruok mar ng'ato ka ng'ato. Achiel kidonjo ka in miuni to opuonji okoni koro nyaka yud ng'at minyalo dakgo. Nikech nitie gimomiyo noneno mano. Mondo idongri. Bas mano nayudo ka ne dhi mbele kanyo. But ne en gima ber. Nikech pinyni ng'eyo Mr. Kafwaya gima tek e piny kabisa en dongo. Dongo no inyalo somo kabisa tineno ni riek to kakidonge piny to nyalo chandi. Nikech koro inyalo neno ni jomodong' ok riek. Koro onge advice minyalo yudo kuomgi but giriek molo kata sombi misomono. Kakidonge piny. Kakidonge piny. Koro kinyalo neno ni ok inyal penje to koro in emilal. Koro miyo na wayudo ka gima duong' ma ok anyalo wuondi jaduong' en discipline. Mano duong' kabisa kabisa. Ng'amolak discipline ok en dhano. Nikech onge gimobiro winjo bende onge biro ng'ise ni ber moyie. Koro bend ne wan discipline. Kendo muda mwabedo gogo te ok aneno kwa mulore ni wagore. Waherore ahera kabisa. Wadendore adenda sange kamano. Kolela ne sange na nokenda lego abe na kenda lego. Bas koro ne ok ane gima tek ahinya. Mani ng'eni miyo mana
experience mari mineno kuom Kolela kaka jatelo. Now kolosore koda weche mag loso thum kata kaka jathum. Ne en jathum machalo nade? Kich en ng'at ma umbe olandore to ji pako kata mana nyaka sani kaluwore koda thumbe mane ukompose kendo ma pod mit kata mana buo higni 20. Ya, erokamano. Victoria B achiel ne en gi beat ne mar band no. Beat. Inyalo winjo ka kidhi e thumbe band machielo to kichaki du kata iwinjo ka upogore dong'. Manyiso ni nen band mane gi identity mare ma kata kigo thum tiwinje iti ni wach ni mano Victoria B. Kamano. Koro kata ki compose wer madhi gi beat mar Victoria B. To kata ka ng'ato biro mawendo ma ok nyal timo mano tikonye mondo donje Victoria B fully gi kaka Victoria B beat mar Victoria no. Ere kaka nobiro gi beat mar Victoria B? Beat mar Victoria B donge en beat ma kata kane gichako Victoria B to ne gichako go to mane makoro ne gidhi go mbele. Anang'eyo, awinjo kilerna nikech kuom ranyisi king'iyo kata mana thumbe mane igolo gi Migori Superstars e bwo Kasongo kiwinje ti biro wacha ni mago ongo thumbe kan koso nango Professor kamano donge koro mek Kolela be kiwinjo nyaka angi wacha ni mago thumbe Kolela meko more be kamano. Ere kaka ne ukamap gi gini moro makata ka ng'ato oko manyien to upuonjo ni wan kamae kaka wadiyo gita, wan kamae ndiye kaka wagwele mondo mi ogol sound ni madonjo kod ang'o gi standards wa mwaset. Erokamano Kafaya. Gima nyalo duogi kanyo nikech macha ne Victoria B koro thuolo mane wamiye sinani mane wamiye en practice. Ne wakawo muda kabisa kwatimo practice ma kapok wadhi recording mwayud ni gik moko duto ni kare kore kwatero gi recording. Ne ok yukgi. En practice masasawa. Mane pogruok manyalo wacho ni na neno ka nitie kacha nikech thum ka ok practice to ok en thum. But awacha ni gimoro amora kata mana tugo moro amora kaka opira gini nyaka koro chiwri ne timo gimidwa timo mondo mi otimre maber. Sawa. Ang' naduog kanyo badai ka wacho weche meko mag timo recordings. Kaka mano Professor, in bende itiyo gi Kolela donge inyalo miyowa ni to en lesson mane maduong' kata lessons mage madongo mane ilano puonj mage madongo mayago e wi Kolela kaka jathum kod kaka samoro jatelo mane otelo ne joband? An kaka natemo wacho adonjo Victoria B biro chiko gadek ni aito ka Victoria B ne dhi bedo dho ni jomoko noa manodhi ochako chomeka. Koro ndalo mabedo gi Kolela no te motho to nakawe kaka ng'ama ong'e tije kendo kaka ng'ama nohero practice kendo kaka ng'ama nigi discipline. Kech gima naneno kacha cha gimokwongo kabisa mane Kolela ok dwar ne en kong'o. Kong'o ne ok wamadhi e stage mano tapani no maintain kata chon kini kora nawacho ndalo madonje ndalo mabede kode no kech kong'o nowacho ni ineno customers mamiyo kong'o gi ema kisedhi mer maticho tamika to kiny landi ni ng'ane nomer mer ka tich matich chame nawe makucho to nobiro mieli. Koro gimbe officers gi ok gidhiye gi kong'o, onge ng'ama nyadhi ofisi kata gokinyi miyudo ka nigi kong'o kanyo. Koro kong'o ne ok odwa totally to naneno ka en nober nikech noketo luor koro ok unyal gine stage ok uchal mess up e stage ahinya. To joma ne samoro kong'o oseng'iye rembgi ma in addicted ma ok inyal timo tich ka ok ibilo matin ne gitimo nang' gi survive now?
Joma nitie kacha mana dictate bene onge nikech ngeni kod ngeni sama idhi kamoro kata mana kambi ni mar Royal Media ka tie chike momi koro mondo imbi rit tijino chike go nyaka iluw kata ne en juok gotieno wach ni bwana kik ichak iringi to nyaka inene ne ok kata kapuro ni ringo en kisiri sana ko nitiere jomoko ma samoro ng'ato ne nyalo dhi to kata tot achiel kien kucho to nyamo bik chiri duoge stage koro ok inyal winjo gimoro mer be ok omer tekniki chosechaje odhi mbele gi tije kamano koro mano gimoro achiel maneno ka ne very important mondo mi tich obed maber. Sawa sawa. E weche mag recording Oliwech ne chalo nade nikech ndalo chande ing'ere ne onge lony manyasani masani nitiere gi eki kech kung'iyo kit thum ma ugoyo samoro nyaka sani kuom ranyisi kwa kawo kata thum kaka jatuka en thum no endo ma kata ka ugoye live to gik ma ugo live kande wuok kaka ne urekode cha recordings ne chalo nade kata ikruok ne dhi timo recording mar thum mabro saso witi ji. Yes, mane mazeko ni practice kao muda kapoko utimo recording. Ka recording ng'eyo ni ka wa gramophone wabire record player gramophone chata pana yudo ka podi ka koro record player nitie gi santuri machunye no oborene koro santuri ka kane wadhi recording to ng'ato ka ng'ato ne golo mare mamane mabiro chuli kaluwore kako usore koro inbe kaka jathum itemo kabisa ilos wer mamit yor message mabeyo mondo ka ji odhi owinjo to koni miya record makama koro gikawo to kaka gimedo kawe ne nitie gimiluongo ni royalty bas koro royalty no record ni kaka odhi kaka indiko ni royalty koro ka dwe orumo tidhi yudo ni iyudo kama inyalo loya nikech record ni ousore sana bas mara kama ogikeno kama oyudore no eme chula koro mane kelo bende nyiek tich ni record nani ok awinj kober ahinya awe achaka compose wer moro manyien but jo unyalo weni ka record no ber awe record no wende no ok rach asante sana nitiere wende moko kaendi ma dang' abed jamakosa ka ok apenjo kaka composition mag gi nobiro. Nitie wer ma popular ahinya gi joka Kolele iluongo ni Apidi Nyajon, machielo bende iluongo ni Mary Nyagem, Solea molal Mombasa. Professor Kenny wende gi noyudo ka isedonjo kacha chande to composition mag gi ne chalo nade ere kaka ne gibiro? Ngeni composition kaka ne watimo ga ne ok time jointly. Ka gima ne kuongo ilando ka ji dwa dhi recording en niya wadwa dhi recording ng'ato loso wende koro ng'ato ka ng'ato bet iloso wende ori manyo beat ni midwa ni wende no ringe koro kama ikwamogo ema sama ji koro chako practice ma koro ji oriwore cha koro imedi paro ok hivyo kila band member ni miyo thuolo ni beda ne piny los wendi moro los wendi wadwa dhi recording bas koro kaka iloso gik no kiseyudo beat ni no to koro inyalo tere gala moro sama koro ji chako practice ma koro ji chokre cha timedi ya idea kako nego be no dhi koro kaka jagita inyalo loso rhythm kati ichako loso wendi no gi beat ni midwaro no idhi go kacha rhythm modong gi solo gi bass go joka be dhi loso jower kwanye gi kanyo nyaka climax koro kanyo to yuda nikech Solea Kinyi wan mane wagoyo nen mar Kolela mar Onyango Dolcha Mary Nyagem wan mane wagoyo aya kaeto gi machielo ne wacho Apidi Nyajon mar Donga Kwat ema be nagoyo piny Oponga Njao recording achiel ko nena ni ng'ato kawo time dhi kujiro manyo beat ne gi kako dwani wende no ringi kama kwamo to biro kon to ji konyore itimo recording. Onyango Dol go Wenga ne gin jok mage? Onyango Dol ne jage maja kiche winjo kitajo gi kabisa ni Owenga to Odonga Gwata. Ni Thilko Wenga. Thilko Wenga. Yes. Thilko Wenga. Onyango Dol, Kendo Dol, embe en band member. Okay. Ene wuon mano compose Mary Nyagem. Mary Nyagem.
to Solea nobedo compost gi Kolela. Gi Kolela mazi. Apidi Nyajon olos gi Odunga Gwata. Odhil Kowenga. Okay. Aya, nitie wer moro kaendi mar VB Wamol. VB pod Wamol. Pod Wamol. Wer mamit ahinya. Maendi ne olose gi ng'a. To ochalo wer ma samoro ne chalo jomo praise godo band. Composition ne mar Kolela mazi mane wer go jo members mane ntiere ntiere kanyo. Mago moko kuom wende ma very popular. Moro be ntiere ni Jack Jack. Kura kiani Jack Jack ni en mar joka Jolly Boys Band, kiani en mar joka mano ma jaode mar ariyo. Jack Jack. Jack Jack ne mano jaode mar ariyo ma nyamin oluoch kanindo. Okay. Amitli. Now, ise miyo moko kuom kaka samoro composition ne chalo kila ng'ato imiyo chance mar mondo mi olos wende ma otimne practice kasto idhi recording. Wawuondre ni uchopo kacha chande makoro oseyawni ni koro wachako recording kasto in ma in wuon thum mane compose wer nitiere gimoro ma samoro iyudo ka wiyi odhi owil kata ok imake maber kata ogwenyori ni mana gi kanye stage nitimo nang'o? Kana osepuodhe to mano puodhe cha madhi ok chak med moro. Kaeto kendo gima lich kacha ng'eni kusetimo practice already useloso kila kitu mosedonjo wang'. Kata mana rhythm kata climax moro nyalo chacho ng'ato imiyo time moro dakika moko ariyo record mudhiyeno nyaka kuong urihase matin. Koro wadwa dhi go ng'ane wadwa go kata piny opong' ka jao. Aya ichako jasolo chako mano pok ochak recording. Ode riase kusolo chako jo rhythm be donje body ajo wer kata namba achiel tieko then ji donjo ga climax ng'ama wiyo wil gi kata gi fast kata gi kaka nonego be nogoyo remind iparo ni bwana in mari nego kama bas koro utime ka koro use ng'ato pache osedhi ni okay kare mane chago mane kare go. Okay. Now, samoro kama koro gigi kiduto te wasewinjo moko kuom sigana ne ng'ama chalo nade kod ma ochopo sama koro tolimo uwe band ma ng'ane ne otho. Nitiere member mar Kolela moro kaendi mobende Nyasaye noomo mang'eny sana do gin moko kuom jok mage ma ne otho ka pod nitiere band mineno kod kapok Kolela motho ka wan Mombasa. Omoyo tho ka wan Mombasa. Rich wuda band tho ka wan Mombasa. Watero dala. Omoyo bende watero gweng' Tanganyika kuro. Okoth Jakariro tho ka wan Mombasa. Onyango Dolo tho ka wan Mombasa. Apio Kapelo tho ka wan Mombasa. Odunga Gwata tho ka wan Mombasa. Kuro Mombasa yie tho ka wati mang'eny. Makuro ng'amo tho lastly ka wan Mombasa en Kolela. To Oyona kaeto Oyona to tho chon kabisa ka Victoria B ochakore. Awani gidhi e first recording mar Victoria B kaeto immediately no ema Oyona pano thoe. Ni mando to kapok achako kata thum. Okay. Kaeto koro ng'ama nyotho an kaseha kichan bang' 2020 no 2000 no makuro Kolela thono. Koro anta achutho. Koro Tom Jagwasi mochako duogo tho kendo gikono. Okay. Oyuech Malago in ng'awa ma samoro nyaka sani endi kaka ne ibudho kabisa VB kae. Tho mane ne okaw gubuok kaka members. Kopogore gi Kolela. Members mar jathum en kaka wadu kendo jathum chalo wadu nyaka thone kawi gi buok. Nyaka thone kawi gi buok kendo ok nyal bedo ni maber kiwinjo ni wadu ma kama onindo. Ten jathum. Nyaka buogi. Koro moduogo bedo malich ahinya to Happy ng'eno kuongo tho ne Kolela. Happy okuongo tho bas kore ka Kolela luwe. Koro nikech mago mise mag Victoria B. Koro nobedo malich ahinya nikech koro piny ne neno ni band dhi bet nade. Ka Happy osenindo to Kolela bochako nindo. But ok ne komiyo band koro ok obedo maber ahinya.
nokawo piny gi buok ok kata an kenda piny mangima kata nyaka ji te manohero Victoria Beach. Okay. Tho mar kolela ne oyudo kanyo to nochalo nade? Professor. Yes. Tho mar kolela ing'eni kadok chien mathin athin kabisa interview motimo ne kolela otimo gi Ben. To ndalo no ntiere ndalo mapiyo tho 99. Wan kane waduoko ning'eni yudo ka jowa makwano kate osetho. Yes. Mane wan Mombasa. Koro ka piyo tho to yudo ka kolela be ne tuore notho Kinyabathe konchiel. Stroke nogo. Koro bang'e no kwa biro koni to wan go wino omo go ma Jakobong gi jomoko ariyo. Koro ne ok wadwa ni wadog nikech ne wa advise gi ni samoro koro kucho Mombasa ne ma bende waseneno masirni ahinya. Koro wachak watema ne kendo dala ku. Koro dogno ok wadok. Dogno ing'eni ok wadok. Nikech kolela tho 2009 nyencho tho 99. Koro dogno ok wadok wachak wabambanya koni mathin. To yudo ka kolela already tuo. Bas koro gidhi kucho ka koro Sam Kajon go solo o gi squad manodok no Awil Kamusa gi nodok squad nodoko. Koro wan wadong. Kae to tho kan ku. Koro aduoka atend mana liel sama biro chiemo waromo ne watend mana liel. Koro nikech ne wa advise gi ni koro wabede gi koni mathin. Jomoko noyudo kosemako mach kocha malo koni. Koro ne kanyo no wadwa confuse wa mathin mwachak waduo. Okay. En gima iwinjo ka inyalo wuoye koso pod thone no noyungo? Thone noyungo wa but an koro naonge Victoria Beach. Noyudo wa Homa Bay nyaka go wino omo. But wino makoro ng'iso ni kawino wino Richard otho. Tapenje iwacho nade Richard mane motho ni kolela otho. Koro ne wabedo gi buok mang'eny. Ne wabedo gi buok kane wase confirm notho adier. Koro nyaka okele wadhi mwanene. Okay. Sawa, obro donjo kanyo endo bang' kinde machuok. Management mar band no endo tok thone to kod kaka sani. Kata kamano mapiyo piyo kwa donjo koro moko kuom gik makoro wuondre ni kaka koro ng'ato dwa penjo ni Professor Wuor Jamapera. Piny Kirom. Thum migolo malich iluongo kanyo ni piny opong' ganjao kopogore gi thumbe mamoko. Inyalo nyisowa moko kuom projects ma magi iwuon masani ende timo monego bed ni ji ng'eyi godo kaka jathum? Sani wan gi kawino ni ne Nyasaye okonyowa wayudo instruments. Instruments gi watiyo ko. Masani wagocho masara. Band wani iluongo ni Victoria Stars. Ne wachake Stars nikech majority mar joma nitie gin joma wagocho go Victoria Beach, Stars ma Victoria Beach. Koro nikech Victoria Beach no sambaratika maonge kaka ne wanyalo jole. Koro wachako marwa ni Victoria Stars te gima pod wadhi go mbele sani. Pod wago thum. Makata bang' kolela no nitiere rekode mane wadhi wagoyo mwasechako Victoria Stars ni. Though ni ok ogogi ahinya nikech sani bende wadwa ni jo media kaka uno Kafaya aneno ka umetemo lando angla sana. Wangla ka opatik mo wan mondo mi go benga guye mawinjo ka go benga specific program. To sama kori wuoyo makoro ji winjo radio kata TV cha en mana jawo throughout. Koro umedo nego wa. Koro miyo kata wadhi recording sani mondo mi ng'ato pogni man record manyien or machon tek. Nikech wan kaka Victoria Beach pod wa maintain beat cha makata wadhi recording sani ok wadwa ni wa create beat mo. Wadhi the same beat. Koro mondo mi jolendo wuoye madwele ma jopiny winji ke piny to sana yare piny da man record manyien moko gi kata gi band ne jogi ne go Victoria Beach on lakini koro gi go loso ma iro kate. To in uno ang'o mutimo kaka jothum mag benga mar mondo mi kik bedo ni samoro media miyo ohangla
priority mang'eny, kik buogu kendo kik sim welo, nikech gima ni oko kacha chande ni benga tho, benga nosetho, benga nie bed ichuone pi, ohangla masani chwade. Ang'o gini mutimu? Adwa wacho gik moko ariyo ma very important. Akiani gibiro kawo time. Mokwongo, benga nang'isi process ne mondo bed recorded maber ma mako piny. Kane watimo recording ndalo machon no, composition kene ni miwa 2 weeks. Mani time odi poku gather mondo chak practice. Kukelo gigi kore platform ma koro untie ute, udwa timo gigi mano mondo pod iluongo ni puodho gi. Duadi. Gendalo jabe ne okwago entertainment. Kech entertainment a waste of time. Sache temo nego binu to practice, u create gik manyien to une entertainment. Uparo machon kae moko. Iyudo ka koro wi wuothi. Ne wago mana stages makolose on Friday gi Saturday uduogo yweyo. Samoro weekend moro be kala. Koro iyudo ka gini en process. Joma ne konyowa gin producers ka. Kech ne gichung'no expenses gite. Aya dwa achiel kusetieko ka, ingeni monde uchiemo, nyithindu uchiemo, umbu uchiemo, timo practice ka. Kokudhi Mombasa udhi dak. Udhi Nairobi, koro udhi dak Nairobi. Ba koro utego ko gigi. Udak kata dwe gi nus. Producer ne mokao gigo te, monde uchiemo koni, umbe uchiemo kocha, uchulo lodging kucho. Koro en gima kao sa mang'eny, to gi pesa mang'eny. Maka ok po nono ni ng'ato ko sponsor u, ok unyal time kaka joband. Kech pesa mwatimo kata mane moyudo entertainment giten. Aya sani producers go be onge. Monego beni konyo wago. Koro yudo ka en tich matek. To kendo sida ma wan go monego beni sirikal be ng'iyonwa. En ni kise waste pesa ni midhi record. Tiyudo ka podi Nairobi, to ng'ato seore ni ng'ato YouTube ka. Ng'ato seore ni ng'ato memory. Ng'ato seore ni ng'ato WhatsApp. Itige tiyo pesa mang'eny ni mdwa ni mondo pesa no. Onge gimiyude. Makite dhi nono. Ema peji ni ya. Dongu dwaro ni mondo mi wan kaka jolendo masani wago benga. Ang'o momiyo iwinjo marach ka yudo thum ma koki record e YouTube kama nya yude mapiyo mondo akete it jopiny. Kanyo to ber. Kech mane gima jo ohangla timo ni ogolo thum, to bang' dakika achiel thum ni yudore, anyalo yude. Koro gima konyo jo ohangla. Ere gima rach kanyo? Gima rach kanyo onge. Nikech wan ing'e ne wachako chon kwa ng'iyo gi royalty to gi joka be deduct pesa. Bas, koro mane momiyo na penjo ni ya, en ang'o mutimo manyien mondo catch up gi jok ma samoro gige yudore mapiyo ne jolendo. Gima watimo manyien mana gombo en sponsorship. Kane ni wanyalo yudo kata mana producer moro manyalo, nikech yukni mondo udhi recording within 3 days to en record moro mok dhi last onge tiende. Wadwaro ng'ama nyalo sponsor benga makata ka devolution nyalo kawe ni koro do Ofole County to gigero nwa studio to gi sponsor benga mwanyalo timo practice mi wini gino to koro meet. Kech benga en combination mar gik mang'eny. Gidni 4 drum yowera dek gigodhi atago nyaka gibed gik mochiek te. Koro advantage ma jo ohangla nigo en ni gin ka ji ariyo, japiano gi jaginene, gidhi gi record kacha, wer bende ng'amidwa ni mondo giwer machal be onge. Aya, koro gik moko igolo e machine to iketo aketa. Koro yudo ka kata siling 5,000 olome timo gigi. Asante. Koro sponsorship no e gima very important mondo bengu duok oko. Oyech malago. Sipa. Sani ndiko in gi experience malach ahinya e thum kae. Inyalo miyo wani to ang'o mineno kolokore ma samoro ne utimo kinde cha kendo mane miyo thumbe unyalo last for long ma sani ndi yudo ka samoro jo thumbe gi ok tim. Nyaka koro wacho ohangla kaka wacho ne, nikech wacho no ohangla no osetieko. Kafaya gima timore sani ji ohero gik mayot. To gik mayot go ema chandowa, wan ne ok waherogi. Ne wahero gima kawo muda to dhi bedo maber. Koro sani yudo ka ji ohero gik madhi mapiyo piyo. But king'iyo kata material motiyo godo, kata ka ine makoro ka wino dwa weri, to ena gimoro ma iola ola to ji dhi adhiya, iola ola to ji dhi adhiya. Mano ne ok wahero kamano. Wadwaro ni wan kane waoro message to kata kwa wero Kafaya uloso poetry maber to imiyowa gine details. Imiyowa details. Details ni
oting'o nyingi, to oting'o nying jaodi, to oting'o nying osiepegi, to oting'o kaka ni somo gi kaka in gi tijegi te. Magi chuno ni nyaka ne wagol te mondo ka koro thum owuok to ji ng'e ni Kafaya en ng'ama chalo nade. But koro gima koro aneno ka inyo gik moko ahinya en ni ji koro hero gik mabiro mayot tikalogo. Koro en lokruok. Donge jo-Angla be tiyo mana gi details. Kuom ranyisi anyalo miyi kata mana example kaka koro wawuondo ne Musa Jakadala ogolo thum ne Sam Daktari. Yongi joko explain ni ng'ani tiyo tich makama, orwaka chieng' makama, otimo na magi, de onge ende okatimo ma. Ere pogruok e gima notimo machon? Pogruok nitie malach Kafaya. Kinyalo winjo matut. Pogruok nitie malach. Profesa oleri kanyo, achiel wan kikundi maduong'. Ok wanyal dhi kata kaka wan ji ariyo ni nwadhi golo thum e studio. Nyaka wabedi jogita, jower, jadram, en ji mang'eny. Nyaka wa practice mwawinji ni gino romo koro wadhi gole. But pod wanyalo time kata mana sani miyude migole kaka iwinji wacho no, nikech winjo kiwacho ni joka kosedhi to ikuongo yude mana YouTube haraka to isegole. Be uneno ka samoro nitiere gik moko mane utiyo godo chon, instruments moko mane utiyo godo chon, ma kaka ujomo osebudho thum, uwinjo kukoro ni samoro kata mana jo-Angla gi depo ni biro dwaro gi mbele, ama gisechako manyo gi gitiyo kodgi? Nitie. Jo-Angla oserwako, mane momiya kod niya, an ok aluong gini no Angla. Nyinge pod amanyo. Ok abiluonge no Angla nikech o-Angla mang'eyo nitie. To mae, to bedo nuluonge no Angla, manyuru nying gini. Nikech gino oting'o saxophone, oting'o piano, oting'o gita, oting'o wer. O-Angla ni kanye. O-Angla ni ongeng'o gi bunde ka. Drum wanyono ni ben go sani. Koro ere kaka en o-Angla? Ok en o-Angla. O-Angla owad gi Tony cha ema pod goye. Jak. Kidwaro Angla. Mara Tony Nyadundo ok goye? Tony Nyadundo to kema nosekethe mokelo ginene. Oloke, okele elony manyasani. Modernize. Mabende ber. Dongo nego bed wagone lwedo nikech okelo nwa lony machielo mondo ji improve. To we uluonge no Angla. Erokamano. Aya, mana kwatieko, inyalo guso no mana family mana matin. Ni in gi family ni, in gi jogi ma Nyasaye ogwedhi go kanitie, gitimo ang'o. To kod samoro wachni moro mogik momakore kod weche mag advice e weche mag thum kaachiel kod ngima. Erokamano Kafaya. Mokwongo agone Nyasaye erokamano maduong' kabisa, keche thum en gima ji okawo ni onge future. Ni kisedhi e thum tiran, jothumbe masani ok oran. Mokwongo ginene kaluwore gi wach thum, sani wadwaro ji, wadwaro jomo wanyalo train mondo ng'e go gita ni. Wadwa nyithindo ng'e go gita, nikech sani ok gidwar go gita no, akene nikech gineno ni tek, ging'e go gita. Thum ok rach, ok en ran, en menyo kaka tije moko. An gi family, Nyasaye okonya, an gi family. An gi jaoda, an gi dhako achiel, iluongo ni Judith Akinyi Owuor ne nyinga. Nyasaye nokonya, an gi nyithindo 5. Koro mago nyithinda, nyiri 2, nyiri 3 gi chuo 2, nyirigo osenyuom. Yawuoyi achiel nyocha kotieko skul, moro bende nitie ni akago amali mag ginene. Koro ki family Nyasaye okonye nikech aja thum, koro kaneno ka Nyasaye ochwaka. An gi kara. Advice mokoro anyalo miyo ji ni gima duong' e tich moro amora nitie discipline. Mondo ibed gi discipline, kae to imak tijno ni en tich, kik ikawe karaha. Tich moro amora kikawo karaha, kata mana lendo makoro lendo ni, ikiwuoke tichomo koni gi kocha, tidada ka nyaka goyi oko. Koro mano e gima nyalo wacho e ngimana. An aja ka nyakwar, mana gima nyaka ji ng'e. Nyinga Zakayo Owuor Makukulo, Prof.
to nyinga mondi ni piny kirom. Piny kirom ni matiende ni ji tema to ok giromi. Itiyo president higa 24 kar Moi to ineno ka piny ok itieko. Koro erokamano ne Jaramogi mane obiro ka mondo openjwa achiel ariyo adek. Erokamano. Amor ahinya. Oyuech Malago, kapok imiyo wach mari mogik, ing'ama osebudo e thum. Bende nitie gimoro mane neno ma omiyo ichich kata ubedo gi chich ni mae en juok mowuok e lwet dhano nikech talent ma Nyasaye omiyo. Nikech jokma masani miwacho mago anglagi, iyudo ka giwacho ni sijui gidhi ka juoke mondo mi gibed jok ma powerful e thum, gibed gi fans, givuma kuom higni mathoth. In be nitie gima ne neno ma samoro inyalo wacho ni ma to experience ma kata wan wachich ni ma oa e lwet dhano. Kafaya ok aneno. Wan gima ne wakedo go e rang'iny mar thum mondo go thum e rang'iny madwarore. Anyalo paro odiochieng' moro kane wan e Migori to ne wayudo ka gweno moro nobole wanja kama ne wadhi goche. Gweno motho mong'ad ng'ute, to koro kane ang'iso wuoda oyo to kone ni chato mata ngon to koro ne oyuech go thum mago gik mawerigo. Mago ok tim ng'ato gimoro. Wan wago thum. Koro ok ne wabelieve kendo yo machielo. But nyaka sani kata wan gosiepna ni wan weche mang'eny makia dhi ajuga gin go walamo Nyasaye achiel kende kendo wahere ahinya, to kendo en mo koro wakete mbele, en ema gima wayudo kata tin to wayud gima ler. Koro ok wabelieve ni nitie kendo wach moro mantie manyalo kelo ber mopogore gi wach Nyasaye. Wach mari mogik. Wach mara mogik ne jothumbe wetewa, mokwongo adwoko erokamano ne Ramogi ma oyie wayudore ka odiochieng' ma kawuono kendo wapuonjore matin. Ang'e ni pod wabiro medo puonjore nikech weche ok wach te, weche iwacho dong'u. Koro an ote mara ne jothumbe wetewa kata ma piny kata madwa nochaki dho gombowa kaka wajobenga to ok wagomb ni bengo rum. Kafa intawinjo kilamo ni bengo rum. Kendo mani lembi mawinjo kamsebuoga go nono ka. Biro manyo ka. To koro in kibiro manyo wati nene nadi. Ineno no rum koso dhi mbele. Odhi mbele. Bas ko nego dhi mbele an be mane kaka gombo. Agombo ni benga kik rum. En mana ni lokruok obire piny. Lokruok obiro Kafaya. Yes. Mowito luor. Owito that respect kabisa. Kata kwadok e rwakruok inyalo neno ka piny olokore. Piny olokore ma koro ok ber. Koro tiende ni luor ji weyo, ji donji anjao gi gik ma ji dwaro mapiyo piyo. Piny opong' anjao. Kaka jakoro ni to nonene chon, to koro to nene adara. Koro ne jowa mabiro kata ma wan go e paw thum, agombo ni kaber to wachor message, nikech gima indiko miyoro kaka message en gima ok nyal ruchore, be ok obirumo. Dho inyalo ore kapod itin, to ka koro ibiro bedo ng'ama ng'ongo ma koro in gi famili ni, to koro idhi yudo ka kare ne ok itimo maber. Ing'eyo kwadok chien kata mane thumbe waka, apani neno pogruok mantie. Ndalo kande, ndalo kane wan gi Warabu mane timonwa recording kama noting'o Fadhili William Geni, but ne gin weche moriere mabeyo maka paki gi pakruok moro, kata jawer nodhi olidho gimoro mane wacho ma ok odhi kare, tiwinjo ka ng'at cha runda tep ni gino kethore, idoke gicha ko ok dwaro. But koro kaka thuma sani gi kata kaka message magore it ji, samoro an kata ka ne ot gi family ga to ok ng'eni be tama Jaramogi to bo yie gi kago madongo dongo to ok rach, gin gik ma koro biro kaka ohala, to onge gima wanyalo wache, lakini koro pogore nwa gi magwa ka. Kata ka ginde magi kelo yuto, to we gikel yuto, lakini wan to ne ok wahero. Wadwaro ni gimoro kiketo to dhi manyaka chieng' to bed puonji ne ng'ata ng'ata. Thank you so much. Mano wach mang'onga ahinya mowuok kuomi kanyo endo kaka jago mosebudo e thum. Profesa ni wacho ni Victoria Stars sani endi oting'o jomage. Mondo mi kik ng'ato ang' wach ni udhi e interview to kukwana bana. Anyaka wakwan jowa. Wakwan jowa. Victoria Stars wan gi Okelo Dodi, jadram.
okelo dodi ne waro ko maru ko dodi maru no gocho kika songo koro e magono drum wan gi nyathi moro ne Odongo Jarabari ni en wadgi Maurice Jarabari wadgi wach mapek ahinya ng'at man gi ite mondo mi winji kendo okaw okete tim nyakwara mogi ne en mbaka marariya ahinya mane wagoyo kanyo endo waseng'eyo matut modong' pod wabiro goyo mbele ka Nyasaye omiyowa ngima. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, elo producer mara Alex Obado kaachiel koda jakamera kanyo endo Hebron kanyakla koda Shitera kaachiel koda bende super pilot marwa mane owuok kodwa kawuotho kodwa iluongo kanyo ni Devi. Duko erokamano bende jotelo te mag Ramogi TV kuom thuolo makamae. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, oriti masani mano ne en nyo jotelo. Ochalo yamo, piny ni olo kosate.